hala ma Nairobi bende ananyisi ni ang' chude achiel kachiel ma bende nwendo amos chope e studio kae mano kanyo ma bende en Morris Oduor jagoro mar Matatu Workers Union awinje koya e dho jotimo halano mar matatu mantiere kaunti ma Nairobi. Nyango Nyaguda, driver Masampa, and former MC aspirant Majuja. Koro sani wan Sampa ka kaka driver, wan watiyo gi Sampa ka, wan gi system maber, wanyalo buko kata gari online, ng'ata ko buko online nitiere kaka wanyalo tiyo kode, wami direction, wagone sime, to koponi gari oyudo gari mono buko dhi, geche wano ka mang'eny sana ma confusion ok nyalo bedo. Mar ariyo, tijwani nigi challenges moko matis. Ng'eny to koro gin mana matis. Mokwongo ka osedonjo tijni nigi pesa mapiyo. Koro pesa mapiyo ni ka wayude mang'eny kamano samoro wanyalo donjo godo ohala moko mok ber. Undo kaka jomoko madho kong'o, jomoko nyalo donjo chode. Koro en ohala moro maber to ok ober ahinya kiwan. Karawe nyinga iluongo ni John Otieno Chele. And staff mar Sampa Cup Nairobi. Achak lando the benefit mo yude sako. Sasa moko nya yudo ohala mar lal to gi yuto. Ohala mar lal gi yuto chal nade. Wanyalo samoro kaka sani e this school kama wan gi benefit. Wayudo dhano dhi dala mang'eny thindo dhi school wanyalo golo geche gi te over 30 ama 40 kadhi Kisumu. Then wan gi changamoto kendo gima inyowa gi changamoto moro mar biashara ni en NTSA inyowa kabisa. Gimomiyo iyudo ka gari oting'o the 7 people, gari ni kila kitu. Gari apply gimora mora te dereva nigi kila kitu to NTSA gin gidwaro ni kamo ni neno gari ndara gigolo number plate to gigowa fine mar 30,000 ama 15,000. Koro kanyo be nwa yuak kaka wajo ohala kanyo bo hinyore kabisa. Koro wakwayo jo amo telo mar NTSA ka nyalo konyowa be nyalo bedo maber. Mar adek kaka wan wadil ga abiria gi staffs gi parcels wawacho niya munyayiro ni nyalo iting'o ne ng'ato mzigo kata iting'o parcels to lal. Watimo niya parcel kolal the same number mano ndikne no wabiro chulo parcel man onge kaka no worth pesa neno mane mwamiye mane mwagolo pesa neno koro de gemodwaro mwatimone to parcel gima mara kaponi karwaka watiyo 24 hours gimanyalo kaponi nigi shida mora issue mora gi sako to wan gi the office maitere complaint nino customer ko blame mari kado nikaponi you overcharge wan gi office maduong' manyalo loso kanyo. Koro akwayo jo thulo duto te mae gari mae kampuni manyalo konyo ma is a comfort class en marwa mar joluo kendo wagere kaka joluo. Wakwau ni in jowa tete manena kawuono ni apani ng'eyo gari mabiro teru ka ma en mene Sampa Cup kende mang'eyo mabiro konyu ka. Iluongona Richard Ochieng atiyo Sampa ka ana ma chung' ne cha Sampa sani kae. Koro tijone kadhi mbele kae en kiregister kodwa en 100,000 to 100,000 ni igole once gari tero inspection iketo PSV mari tibiro to ijoin sako. Challenges ma wan go sako sani ka en weche kaka barabara NTSA olowa magi kimbisa geche wa eng'wech kaka neno geche wa kakalo ochalo mondo jokuoge
ma kila siku kata geche gacho moro nyocho gi lao mogore piny. Koro weche mag barabara konyo uro ka sirkal giwuoye gibede piny gimiwa nafas kik iket ni gechewa gi kaka neno gechewa gi te en mana lweny gikawo gechewa to giriembo geche gi ng'wech gi gas matin cha to ka gimag kitere gi ndiko ni makosa gechewa gi nigi gimoro amora gechewa gi nigi code speed governor gechewa gi pimo ga nyaka speed barupe bende wan go gimoro amora ne geche gi onge chiemo osemak gechewa gi ba yot ka makosa nitie pesa ma joge dwaro okenge moketo wan joma tijni kon wachake en tich man kod seria joluwo seria seria moketo ka ma jakwalu chik wan gi chike mag moketo ka ma jeluwo yore wate ma jotije luwo ka onge achiel kata achiel ma gikalo ga kando koro wan maber korka chike mag jotich gin sawa. Korom gajwang mano kanyo en twak mar wig matatu jotim ohala e sektano mar matatu nanyisi ni bende wadhi bedo kae gi Morris Oduor